Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyaifi wadhi nyime kama kweth mabalo kod sirikal odhi nyime kod go tach e imbo mar Kenya e kisera mar keto ombulu mag imbo mar Kenya e okapu margi e yiero ma higa 2027. Kagilose kar chung' od bura ma Mumias East e kaunti ma Kakamega, jotelogo wacho ni yiero mabiro odhi bedo mano mar kelo lokruok ma jo Kenya osebedo ka gombo kuom higni mathoth. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, gigolo siem ne sirikal kuom chenro mora mar kwalo ombulu. E odiochieng' margi mar ariyo e imbo mar Kenya, kweth mobalo kod sirikal ojiwo oganda jo Abaluya mondo bi osir gi lwedo e yiero mar 2027 e thicho oko loch ma jatend piny William Ruto. Kasongo! Ford Kenya! Wetangula! Mudavadi! E romo margi mar siasa e kar chung' od bura ma Mumias East e kaunti ma Kakamega, jotelogo olero ni yiero maduong' mabiro dhi bedo thuolo maber mar kelo lokruok ma piny Kenya usebedo karito gi liyo. Huu hautakuwa uchaguzi wa kawaida, ni uchaguzi wa mapinduzi ili mwananchi wa Kenya hakikishe haki yake. Equal development, equal rights under the constitution. Wanadhani wamemzima Rigiji. They don't know wamemfufua sasa. Nikauliza Weta akasema wewe Rigiji, hii mtu ni mkali. Hii Kasongo hii. Mimi naweza leta hii maneno anitoe speaker. Na hii kiti si mbaya. Mimi natembea na ndege nini maruburubu. Wetaka niambia hiyo maneno mimi siwe? Ogaye marwa yepa Kalonzo Musyoka oyango ni kweth mobalo kod sirikal useketo chenro malong'o mar kedo gi paro moro amora mar temo kwalo ombulu e yiero maduong' mabiro. Tunajua kuna nia ya kuiba kura, lakini sisi tuko tayari. Tunajiandaa. Tutakuwa na 110 agents katika vituo 55,000 na kikifika saa moja ama agent watapeperusha matokeo kutoka kila kituo directly to the presidential counting center. Sisi sio wajinga eti Ruto asimame peke yake na sisi tuweke candidates wangapi pande hata tushinda. Candidate wetu watakuwa mmoja aonane na Ruto ana kwa ana. Jotelo mawuok e imbo mar Kenya mane oyuoro e romo ma kawuono oseyo jatend piny William Ruto e mano ma giwacho ni en nyiewo jood bura mawuok e gweng'ego ka githieno ni oganda jo Abaluya osekawo chung' margi. Kusema ati sasa anataka awachie ati sijui Weta ama Musalia 2032. Hiyo mnakubali kweli? Ati hata anaweza mfanya ati deputy president. Sisi tuambia Ruto hata ulete hiyo deputy presidency wewe bado ni one. Hata ulete pesa ya nyota hapa wewe bado ni one. Kwamba mwaka wa 2027 jamii ya Waluya imejitokeza, tunaenda kushikana kabisa tuhakikishe kwamba kura ya kutoa William Ruto Waluya tunaenda kupiga 80.5% William Ruto aende nyumbani. Kweth mobalo kod sirikal koro ochomo e counties mag Bungoma kod Trans Nzoia chieng' Jumapil jumani. Harambe! Chris Owino, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto oro ote mare mar kuyo ne familia mar maneja bura ma Kilgoris Gideon Konchela ma otho e kinde mane yudo thieth e kar thieth moro buore Nairobi ka. E yote mare Ruto paro Konchela kaka jatelo mane ohero tiyo ne oganda kendo mane ong'eyo ni bedo jatij sirikal ne dwaro ni nyaka ng'ato bed ja adiera. Spika moro bura mamalo Moses Wetangula opare kaka ng'ano mane kedo ne ratich oganda. Jagoro migawo mar somo John Ololtua opare kaka jatelo mane ohero weche mag somo